Kamara morama inti janena mar LTN maendi en thuolo maber ma akawi kendo rwaki chenro mar daka chana. Ngene koro mosama kama endi en sama benore mondo mi koro kapok ni chiemo kendo sane koro jini ot ni ten makosa. Daka chandro ni seche moko yudo ku chiemo kata ku chiemo to usetieko chiemo ubet mos nikech puonj biro ka endi puonj motimo putu. Puonj mabiro ni endi biro ni ko achiel kachiel Lolo TV ka endi ka chenro ni endi tayo kod an Niko Okelo. Antie ka endi kod jahocho kendo Pastor Nerea Mbewa. Bende pile pile wabeto ka endi weche gi mag konyo oganda koda kaparo mago eko mag dak. Eseche ma wachako ni endi kawuono ni endi kang'eyo ni en odiochieng' bende penjo ni ka endi ma motiap. Nerea komonde idhi maber. Idhi maber. Nyocha ne yamo moro duogo kimatin mar midekre to Nyasaye olocho ni kose podi. Nyasaye osegolo bugo. Osegolie bugo. Erokamano. Koro onge wach wabro chaka to gi penjo mantiere kawuono penjo ng'eny ka makia ni koro wanyalo konyo mane to watim nang'o. Kata kamano endo we mondo wachaka wabro no kaka wabro timo. To seche mwatimo magi gieki ber ma mondo mi ibendi tudri kodwa yorego mag tudruok Facebook page marwa en Lolwe TV ka en gi koyo mora ket kanyo endo ibro yudo na baba mar WhatsApp bende nitiere kanyo ibro tiyo godo to bende inyalo tiyo kodwa koda kamano bende en hashtag marwa en dakachana or ote ni hashtag dakachana mondo mi chupna mapiyo wanyalo yiero gi kendo moko mang'eny ahinya mar mondo mi okonyi kendo bende okonywa mapiyo. Pastor akena chak gi mage lweto pong simbo pong penjo lich kaendi we achaka gi manyalo kai apane chak gi mai gidwa gwenya aya koro penjo mani kae moko kawuono Nerea. Praise the Lord Mama Nerea. I'm Lensa from Kisumu. Awacho ni no more gi puonj mane nitiere. I'm Lensa from Kisumu. I'm happy with your teaching on Lolwe TV, but I'm requesting for your prayer. Have been into marriage for 5 years with one child, but with a lot of challenges. My husband is not responsible with his work as husband, and also saying the child is not mine, so I decided to stay alone cause he's saying he has got a wife and hardworking. So after me moving out of his house, he is now in need of me. Yet he really abused me and beat me before my brother and sister. I need your advice. Erokamano masi. Osedaki Guinea Beach, en Marceline, osedaki Guinea Beach, en nyathi achiel, jaode oserodhre kode. Mabecho poko nego e nyimo wadgi gi nyamin gi mowuok mowe jaode ni ndi majode wacho ni en gi dhako moro bende en hard working molo mind. Koro chupo makoro de chugi doro mondo me Lensa oduogi. Masi. En Marceline kose ido no duogi. Koro openyi ni mondo konye gi paro. Dodogi kose do tim nang'o to de chugi ni ndi to wacho ni no oseyudo nyako moro bende wacho ni en hard working molo ma. To ma endi giseda godo Guinea Beach. Kenyi ni orie kanye Guinea Beach kende. An. To da monda nyis nyako mane piny Kisumu. Moja sigo se sando dakne. Achiel en makosa. Kade chuo nyalo nyiso chiege ni ma ok nyathina. O develop ang'o e wi nyathini kesi ng'eni wach nyathi kothindo kurume wi nyako tho. Koro nitie weche moko ma ji wacho ma ok make sense yani. Koro mano wach makosa namba 1 mane dichuog no timo. Namba 2 ne da mondo anyis nyako matin. Giseda kumiga beach to wacho ni through difficulties challenges osebedo ka ng'eny. Challenges ng'eny. Koro nikech challenges ng'eny to pod iga magin go ni iga mar hera. Guinea Beach pod tin jo herore kabisa. Pod uparo. To Guinea Beach gise chuore jose gwe ka thon gwena magwe gwena dhigo kuriembo kucho. Adek mohinya ni ng'ani dhi as far as go nyathi ma nyako ne nyim jo wetene gi nyimine. Nyiso no mochaye nyaka nyithindgi. Onano ng'ama ni malo moloyo joge takatake mbele ne. Koro ka nyathi ma nyako ni osewuok modhi odak kar kende. To wacho ne ni oseyudo dhako ma hard working
The same time ochako nyiso nyakucha noduogi ok donji nikech ng'ani bedo uchanganyikiwa dichuogni uchanganyikiwa kabisa mara mak nyathina igoye nyim nyithindgi duogo wadagi aseyudo wadwa king lady yani ng'ani onge okia onge mano jachien tiparo mano nyiso ni herane jogo noko kendre koherre nikech aparo ni mondo mi gima kamano timre nyiso ni herane onge kind jogi nikech joma herre ma kore koyudre gik ma kamago nyalo timre mna dichiel yeni oseriembi gigni 5 igoyi to yeni boseyudi nyako moro bochako kel ka to gik moko timre timo kagi ka mang'eny kamae nyiso ni dichuogni nyako no yudo kano temo koso ich no neno kane gitimo mosiep to koro kawe akawa ing'eni weche nitie ka mang'eny. Chunya paro ni jogi to noherora hera to chal gima dichuogne wang'e tar yani gombo ni ng'eny konema koro obedo loose mano gima ok inyal control kuom joma chuo mana kaka joma chuo nokendi ok te no chwe yes but not te to moko nitiere makata kachal kamano to ji control wach ni koro control na gima duong' ma koro ng'ani ndi onge godo ma koro timo go marach to koth ng'ama dichuo kaka nang'eyo ang'eni joma chuo bro wuok koda tung'o mos adier manitiere ang'eni kata mna jaduong' kola ka nitiere nyabondo koro winjo wach ni adier manitiere joma chuo nochwe gi ma mondo mi gini kwana na nyiri makadho go mabeyo machal nadi to bende meno ka bende dala nitiere roth achiel to nitiere thuon achiel gi seche mang'eny nikech mane kaka ng'adi chuo nitiere koro gima iwacho kanyo ni koro wanto kwan sito kwan dhok wan dhano mondo beni wan gi paro mwatiyo godo ni ka gima kama timre titimo nang'o omiyo nyako ni dwa dok e ode be king'iyo chalo nyako man gi chuny madak to dichuo ema chal ni gele ka dinya advise mondo dogi as I hear that message ukan ga dire nyathi manyaka dwa dok e ode wacho ni chuore ema dwa no dogi chuore yes nito chuore ma dwa no dogi ni osenyise ni oyudo the hard working lady tiene ni ng'ani ni kod paro moro marach gi nyathi manyako ni ere kaka dwara mondo adogi to seche gogo binyisa ni seyudo dhako maratego matiyo matek majatich tiene ni edwara mondo macho dhi opidha kose dwara mondo dogi goya nyim ji nyaka nyim ma nyise go ni yonge koda gi sa ng'wachi ni technique dwani nyathi manyako ni par diriyo nikech ka ko pare diriyo to dhi muome kendo chunye dhi regore ni adhiya makosa ji yudo to ji chako loso to odhi romo gi makolwer maduong' e weche kapok odok okwongo lam Nyasaye mondo Nyasaye omiye good direction to follow nikech ndike mo mar ngeche ni Nyasaye biro direct our steps koro en bende olam Nyasaye to direct her paths. Anyalo puonje ni nikech abende an gi nyimine na anyalo puonje ni owetene manego e nyim gigi ngijo dala gi otero wach ni bende ne jonyuol ne ka en gi jonyuol konge gote ni gi jomunugo ni jomadongo ni kata guardians ge onyis gi paro mokelo nwa kani jogo be bro ngado en paro nikech dhako to onyisa kik idog e odi ibo nyise mama mondo mi odogi tibro luongo wuoyini ko biro to wuoyini otem mondo kete ler gi momiyo notimre gi nyako ni kama to singe nyim jogi ne okawo dhako ne ka chiege mobro dak godo to ket ler bende e wach nyako machielo ni magi demands nyaka koro keti kanyo nyako machielo be nyaka ket ler ne maendi be nyaka gol singo ni koro odhi bedo kaka jaode mondo mi koro ka joka chiwo nyako ni doka te ode to en gi backing ma jonyuol magi motime to en gi mong'ere otherwise aparo ni chuo makamagi to chuo ma oketo yuma mage bane yuma mago dwaro kiboko kama chiel kenda kama mano dichuo moketo yuma fuka gima lori mogo dichuo en gi marach ing'eni kisekendo ing'eni jiwe gani kisekendo en dhako no mari kama ibuja kitere onge kato rach kato ber kata kori medo magi god ing'eni meda mere ten bende entiere we mondo kodwa to wa kende to kik timne gik moko miyo koro obedo gi chuny malit koai kata bende kama idong'e no ok ibedo gi gweth. Wach machielo mantiere Pastor Ann Lucy ka antiere Ndhiwa ne okawa dhako mar ariyo ka nyeka ne onge ne otiko igni madirom 3 bang'e oduogo ka min mare otho to sama ne oduogo no endo ne obiro ka oting'ore gi mag piny
dichuo noduogo olokona paro mane omiye ohanda mane atimo. To kapenje to ne oduoka ni akaw giga mondo adhiyo. Aya, bang'e iya nowang' mane aduoke ni nayudi ka ilil nyaka nyithindi te. Asegoli e chuodho to ichaya. Pastor, gini lit ne chunya ahinya. Nyaka nyithindo mane nyithindo mamani, nyaka nyithindo ma mamani ne oweyo bende narito. Sani koro giluonga ni jajuok nikech pod aonge nyathi. Maendi en wach ma Lucy okelo ka entiere Ndhiwa. To nokawo dhako mar ariyo. To yudo ka mamani osea higni 3. To nyithi mamani mokawo mopidho. Ka mamani duogo, mamani koro sani koro biro gi gig piny kaka nowacho. Kobiro gi piny to dichuo koro paro lokore. Dichuo dok ka chiege maduong' mane wacha. Momaye nyaka ohande manotimo omiyo dhako moro ni. Nyaka nyithi dhako ni mamani ne pidho. Koro lokore gi min gi matin ni enyo ni jajuok nikech en onge nyathi. Ma koro en mirimb nyuol. Lucy awachno. Okay, Lucy, in nyako maber. Nikech ni yudo jaodi, mirito nyithinde ka chiege weye, ka chiege duogo to loko ni paro. Ok en ng'at mokwongo mar loko paro ne dhako ka chiege oduogo. Thoth mag chuo, 3/4 mag chuo, ka odwa kawi ka chiege odhi to ok chak duogi, ok be to koduogo ne kise bet ne tato mache ka duogo igwe oko. Kuma na fwenye ne nyako maber, mak mana mirima nyalo mi wach gi marach. Ng'ani no kawi ko eri, tamor ni bi fwenyo ni gimuduogo nego oko kawaida. Tede ni kata sama wuyo kodi mano koni ni dhini, mukawo handi omiyo machielo ni. Oko kaw no hero, kaw nikech iwacho no duogi mag piny gemo olalo pach jaudi. Odhi e piny mudho moduogo ka gatla mar nyang'. Gatla mar nyang' moduogo koro kalo kaka Lucy gige piny gi nango. Makamago magi ko anyo na juge tiyogo ka gatla mar nyang' kata lak nyang' magol. Oduogo gi biero mar liye. Wach malich, Koro in maber. Chweno tich ne yot. Mano yot kabisa. Be chandori, be kiki wuogi. Okawo wandi mano kotieko ngimani. Poke nyuol. To kode pile kata bang'i gende ka chiegi ni onge. Dak nyicho miye ich. Oyanyi ni jajuok. To nyithindo gitirito kigole chuodho mochopo kama koro min gi oyudo gie. Mano mwacho mowe chandi ondiki mamar ngeche ni kike chul kuoro kuom gimarach ma ng'ato timoni. To wene Nyasaye mondo losni. Lucy, daer monda koni. Iwene Nyasaye wach ni. Chor wach ne kom duong' mar Jehova. Ibiro neno gik matimore nikech Nyasaye biro loko giga taro. Ibiro neno ok danga wuondi ni mondo iwuog idhiyo. Be ok danga wuondi ni mbedhi ka juoga. Be ok danga wuondi ni mondo ikun jaodi. Dag gede chuogne kaka mari. Kato ka wandi ngimani okotieko. Nyasaye ni kodi kod plan machielo. Koda kode nade. No. Mane chwore. Tuka ang'o tim nang'o samoro koro alabe manjo yuto godo be osekawo. Mama nyang'o nindi kech opo thagre ka. Dongi ng'eni ok wan ka mondo wakone mon ni we chuori. Ok wan ka mondo wakone chuo ni we mondu. But nitiere kiwango makochopo. To koro ana divorce. Koro puro beda. Poko beda marach. Pod mare ni pod ok pek. Bende nikech bende osekelo wach ni mawawuoye gi dhowa. Ndiko wacho ni lep nigi teko. Teko mar yedhe go oserumo. Lucy biro gocho. Lucy winjo puonj. Nyondri anyona mago hawe lele mabiro ni. Wacho ga ni nyiero mogik ber malo nyiero mokwongo. Omi wede mana kanyo endo ka itimo sinani king'in Nyasaye bro lochi nyathi obro yudo. Ibro lamo. Nyasaye chwane gi nyithindo ma Lucy, nikech koro magi nyisone koro nyacha manyithi. Lucy, be ing'eyo ni Nyasaye ma walamo nyalo chweni ruda 3 dichiel ma ofuku matingi onge koro giluore. Mondo Nyasaye nyingi yud duong' to jogi wigi kuodi. Mane gima Nyasaye notimo ne Ana. Ma Ana mane onge nyithindo duogo bedo min nyithindo to Penina mane min nyithindo noduogo bedo megumba. To walose gi joma chuo kanyo be. Joma chuo
dhako koa odhi duogo onge kuma dhako ne dhiye nikech ineno mon gi moa to biro duogo. Omiyo kikawo nyar ng'at mar ariyo ka chiegi oa lerne ni dhako cha to noa to kata koduogo to nobed kama mak mani koro mar biro duogo gige piny to duogo kagakla mar nyang anyiro biro gi biero maliech oting'o biro godo to nerewa to ni mago te gik milando mago gin mudho mag jochiende mok nyal mi thuolo nikech mago gin gionge teko gin na kwa muda teko ma gigo karumo mamano gi family be koro onge. Nyithindo mane pidho gi makoro cha iluonge ya jok gieki chieng' moro nyithind mama ni emano konyo nyithilusi emano konyo dalani samoro magi hapo dalani mane hawi omiyo gima samoro iwacho kuomi maricho yeye mondo idonj kuomi nikech gilokre ga hawi chieng' moro mos mano dong' ni en lak ma chieng' moro joma ne kuongo nyieri kande no dhogi mos kaka nang'eye to joma chuo en oledhi mane momako joma chuo gi otamre winjo wach ine miwacho kende ne kabula loyi ni mane kit joma chuo okonyo dong' to wach ni nyaka ibed gi brain gima mi ipogore gi dhiang' gi diel gi gweno en Nyasaye omiya superior brain to think oko mi bakul mondo iwuoth gi bakul nono makata gima ni bakundo nendo onge. Omiyo joma chuo matimre kamagi eki weuru sando ngima mag jogi nikech igolo gweth kata e dalani igolo gweth e lweti gweth dhi kama chielo e dalani kanyo koro ipenjo ng'ani to ang'o miya dalana kaendi en amna achiedh ande gimoro lakto pile ka pile mano igolo gweth kanyo. Gima nyaka itim en ensure ni kidwa bedo jamon ariyo tipo bedo jamon ariyo dhako maduong' kik iriembe bed kanyo samoro kapone bro joge wacho ni an koro moinga bro wuok kende to kini timri kamaendi ni dhako dhi chak duogo ni kuma ncho aino ing'eno tingre nadi muduogo nigo kanyo to nodhiyo mang'o to duogo mang'o mago gik manyaka ipenjri ng'ama dhako konego ni ringo gi wi ni timo ni stand firm ini ng'ama dichuo to gina nyiso pile chuma sani matinde molos gi plastic onge ni ng'ato ni dhako lenya chalo salad ma mane grado to nyiri luongo ne Samantha koro chuma molos gi plastic oro kethonwa nikech joma chuo ng'eni gi joma chung' maber kendo ng'ama dichuo mondo mi kare obed maber. Omiyo ka nitiere gimitimo kanyo ng'ama dichuo ket gigi eki mondo bed ni gin gigo ma gin magi timo gik mabokelo ni tora gi chien e dala magi mok bayo ka koro wuok kanyo enere kodhi yo wach mantie kaendi God be glorified an Pius an gi jaot ma wasedak godo igni 6 kwe onge kayo ne ohala to pesa oko ne jodala gi ne ohala pesa oko ne jodala gi emoro ni amate raticha bende okomiya hapana kuro Pius ni yuak en gi dhako ka igni 6 to dhako ni ok miya ratiche dhako ni boyawo ne ohala pesa be koyudo kaendi en pesa gi okone jothurgi koro chamo dichuo ne dere koro dichuo ni ndiko en chame rambun koro ng'ene mane kaka ichame rambun moro ma ok ketimri onge mane ng'ene koro mane koro yaki iwacho ni mane kaka ni imadhi tiweyi mano kore kaka ini chami tibro weyi nikech mano dhako moko dhako mosebiro mondo los dier ode mokende kamoro ibiro to umri loso gig odi ng'eny ma pesa nini one bendo loso gig odi dichuo yude kata kinyiewo sufuria inyiewo set mar glass inyiewo kata 6x6 mane poko ninde makobuogi to in maendi ni dalo to kani biro dala wakati hapa ni mano biro tich ka ichuo en biro tich ondiki tich ichule to duote ondiki tich ichule to tero dalagi ichulo tero dalagi ng'ato nyalo hinyi gi machalo kamago nikech meri madonjo ga mok ber to kwanyo mondo ji ogore to meri madonjo ga ne ng'ama dichuo nikech koro ratiche bende ituone pesa bende moyo ni go ohala bende pesa gi inyulo dalau itieko te nyombi do mondo dhi onyuomi odhi dalau mondo tere mwandu kucha gima miyo meri manyalo mag dichuo ni ning nitiere gima golo dhako dalagi to tero dalagi wuoyi to nitiere gima miyo wuoyi golo nyako thurgi nyako to kelo dalagi ka to kokele dalagi ok onindo od min gi wuon nyako ni mare gin gi odgi kucho to kama une kode ni emochako tuoni gimomiyo ome dalagi mabo ong'enya kabisa mano gimomiyo moko kia ni mano te gimi gole ne dalagi koro ngani mirima nyalo mako ngani mang'ani tim gik moko maricho pesa ne bende chamo tichamo pesa ne to gimenyiso ni chamo pesa ne kata yani faida mimi akiana wachna gimichulo gi chamo gi pesa ne moni miye makore chulo go pesa ne be onge koro yomi bet kanyo be koro kone onge koro biro yuji adong obiro thungi mana yurike tuoyo tanda to biro wach ne jawadwa ana chiwa yudo kosetho okwala mondo mano timre okwacho mondo mano timre lakini par deriyo
ng'ama dhako lose gi joma mon kibiro tedo ang'o keli ka tedo Obiro tedo. ibiro tedo Ok kuon to chuni ni a must for you to do that, but nyaka imedi chuo gimomiyo ni biro dalagi. en ratiche Kabisa ndeke nyaka muma. to in seche go kore ka iketo wang'i moro wang'i kanyo endo ni nyagi ng'ane Wang'e ndere ka thuol mecho. omera mano endo ibro hai ni rach Ndugu moro nyoko ani ana queen nyoka chal pastor. Weche matek machalo kama ng'amo na bede makwiny mondo jolok ngima. omeji ratechgi Kata mumo yie. Ele. koro dhako ni pesa irado te magi mon machamo fe en kata ni nyako kapok no kendi ni chamo fe ma chuo itieko magi Lokore ku punguro tong. in gaendi ng'ani bende iketo toya en ng'ama koro eno nindo ng'icha dichuo iketo nindo ng'icha to pesa ne bende ikawi ko dalo to Dichuo ne bachayo. dichuogni adwaro ni mondo dichuogni okaw step ni Dangi konya an badwa chai. maendi en jaodi kete piny mondo ilos kode to ketne riot act ni chakre kawuono e odni ohala mane oneno bende koro kik imiye we mondo mi koro mondo ipidhe e ot kanyo ohala no endo ng'adi pesa go ne gin magi ina koro mondo ipidh nyako ni to nyisi ni odni mano kele en dhako ok kwae be ok isa e ratichi ka yotne to nyisi ok yotne to wogo nyono dag dala gi kama ji nitiere ma itimo negi ka dala gi manyalo bedo ng'icha kamano to ng'ama penje onge to kale chuo owuondore ng'ama rambe ngo rambe go cha matend period owuondore mama no negi ng'ato oko kore winjo wach wabiro mos ma en daka chana omedo mana idho kaka iwinjo gino timre no endo to joma chuo akegi manyalo wacho sani gi joma chuo masani ok asiau to do mondo ubed joma chuo manyono piny muchwere ka dichuo magara kigolo sauti to ng'eni ng'ama dichuo loso kaendi ok ni dhako ng'ika gimo loso gi plastic bete mana nini siki bandri longi rwa ya umane hapana en ywe mwadhi kod ujo machuo wuona ntire kodu ande an weche mopongo chunya manyo kel na kod joma chuo mamono chayo oyi ywe kod ugo ba en daka chana med mana kilo ote magi achiel kachiel kaka gino gibiro no endo nikech bang seche ma ochoko wang'or godu ugo kaendi wado kendo chako dondo kendo moko mbe osebiro kaendi penjo gi ng'eny gik moko ng'eny malich miwuoro to kike dhi mabor maendi en Lolo TV. Waduogo yo kan mar ariyo ma daka chana janeno mar LTN kamoro amora ma intiere machiegni ka kore kiriwri kodwa sani endi wang'iyo penjo mobe osedonjo kaendi gin penjo mosedonjo kaendi mang'eny gi be kaka donjo osemiyo wabedo gi koyo nikech yudo ka joma chuo masani gin joma chuo moko molos gi plastic ing'eyo plastic men maonge gi oteko mar ng'ama dichuo grado gimomiyo duondi mor to duond jaodi ok nyalo mor en ni in e simba waluongo ni simba be kata kaluongo kamano joma proneno ni rach wache ni rach dichuo in e simba because lion is the king of the jungle odi kanyo you are the head to kini in a head ni koro ok ni in a head nikech koro nwase wacho nyaka ibed head gi team iwinjo head no en team head no kena na head nikech koso nyuoli ng'adi chwe rwako long omiyo gima timore sani endi ute mang'eny manitiere joma chuo masani take your positions take your places nyaka ubed joma chuo mane gimoro mondo timre joma mon bro nalo kaka joma chuo dwaro mane kaka nang'ero dhako koyudo ka bende nitiere kama ma yom matin yogi ong'e somo ji donje gi fujo mondo dichuo ne wageni koro pesa ne itero kor gi dhako to tiche bende ok miye ofuonyo yom moro kuomi kanyo wabro ndoyo weche matin tin mondo wakel omiyo nere wadhi nyime koro ang'e ne penjo moko mantiere kae moko modonjo kae yiena moro ng'ato nowacho na nik notiyo maber chigi maduong' nothomo e nyathi achiel I think just not 7 notiye town moro to chige bod kombo ne ot town moro koro oyudo nyako ma wacho ni chige no kombo ne ot ni noyudo kodhi ire to kone ni onge nyathi completely poko nyuol koro ko penyo min nyako moyudo nyako rebe kone onge nyathi adier no kawo nyako ni kech koro en desperate onge dhako chige no tho
modhi okombo ne ate e town moro. Bang' ndalo moko matin, nyako cho kelo nyithinde di. Machiel, kaluwore gima ne wacho, na wacho na achiel osetieko university, achiel osetieko form 4, achiel nie form 4. Okendo ma nyathino osetieko university. Tapenje, dhako maduong' marom kamano ne kawo nikech ang'o? Ne we wach, mo ma giwiro ni, otin atina pile. Dhako ni number 1, kata otin pile, to nowinjo dhako ni bed ni jadiera. Kicho biro ni onge go, ya no onge pok onyuolo, en ka en teenager. Teenager to wangito teenager donge neno yawo. Ng'ama teenager donge neno nerea. Tatangi ule ni teenager ng'ama dunga mata sama ka ng'iyo wangito in jonyonyo bara. Ano ka wengeni osechako jon. Chogo osechako pogore gi ng'eni mamatini koro mano koro isebedo koro isejonyo jonyonyo bara. Koro ng'iyo mos in nyaka dicho ng'iyo gik mang'eny. Ng'iyo mos keno ka pien de dino nitiere kaka bende temo ma mondo mi koro ochokre. Poni ni podi teenager. Mano nyaka be ni ng'ano be yomeng. Koro ng'ani no opuonjo nyithindo gi motieko. Asto corona ni notieko ne tich. To notieko tich maber kabisa. Mochako yawo ne nyako ni ohala. Koro koduoge town machiegni ne nitie ni to dhako ni chako kelo furugo. Koro ok mi chiemo tiyanye ti kianade to kianade ma nyithindo ka bo rwako kuom dichuo ne mochayo moko ni your daughter wa dad. Tingene ni mo sacrifice ko chopo nyithindo kumo chopen. Koro nyithindo moro njo chune nikech koro kuchiem kichonge pesa. Ochune modhi manyo tich mar watchman. Modhi tich. Koro sama no change ne shift. Kuduogo to kanyako choko kufundo gik moko dar. Koro penjo nyako ni. Nyako ni odar to the next plot. To hala mane dichucho micha podo timo. Kod dichuo ni peni pastor ne konya. Agoe adonji ne kosadar. Koro nyako ni wacho kamu useni niya. Anakaw giga mana ng'iew kar gima nobiro gi pesa. Akaw giga mana ng'iew. Ng'amoero dhi odonji na or polise go maka. To wacho to dichuo ni winjo kakalo. Koro mano nyisa ni kama yie to wakonye otim nang'o. Oluongo maro gi da gi jaduong' ni. No kuongo kone ni nyako no pok no nyuol. To kikelo nyithindo to jodonge gi ochako loko niya ni nyithindo gi onge wuon gi no nyuolo gi ich simba to wuon gi no notho. Which is which? To nyithindo de gitanga nyuolo ich simba gi ng'ata achiel. Koro ma dichuo wadu piny ochame konye. Gima timbre no onere ok en gima lich. Otimbre kuond mang'eny sani. Kidwa ng'eyo dhako ma in godo ibro ng'eye sama ionge tich. Kidwa ng'eye kani nyombo ibro ng'eyo sama ionge tich. To ng'enyne 90% iboyudo ka dhako onge kanyo. In go chot. In gi roommate. Ng'e ng'at modago for convenience. Rufe moriu, tadoriu, sudoriu, udake ot kanyo. En midhiero maduong' ni ng'ama dichuo kionge gi nyalo mar kelo chiemo e odi. To mondo ka ni nyalo to koro kethore. Ae dhako mani pedho maber koro dwa chai. Gino tiko ng'ama dichuo serious. Gino tiko ng'ama dichuo teminjo ka santini no katine nitie homicide cases mang'eny. Ng'ato onego ng'ato gi nyithinde, onego dhako gi nyithinde, otimo ang'o gi nyithinde. Gigi biro nikech gik machal kama minji wachogo. Ka koro corona to ji mang'eny oseweni tich kama. Dhako kar mondo mi kure ka uumru mbadru kamoro achiel kaka familia. Chunyi nikech in bin gi lit. Odhi opango odo kendo oting'o gigi odhi godo. Jachien nyalo dojo kuom mitim gima ok onego ne timo. To dakwa wini mar mondo mi okaw kwe. Kik odhi penj mama nikech ma koro be ok dhako. Komoni ne timo makosa. Omo dhako motegno ahinya ni. Ineno. Mon moko nitie makosa jonyi saidi ne rea to kigambri go ni kele dalo. Nikech osegamo gik mang'eny mapache osebayo moseneno gik mang'eny kata gini biro nyise be samoro. Nyaka nyuol nyithindo adek gi. Don kadho kuom chuonde. Osema mondo mi ne nyuol adek no. Samoro kalo kata kuom chiwo chiko. To onge ndicho mo oserumo moloi miloyo muromgo onge gigi te. Koro gima impact ne life ne ka endi bende onge. Adek mana yudogo pok onyuolo moro nyaka sana. Pok onyuol gi ng'ani. Koro ng'ani in pok ni paro ni ohala wang'i kae. En bati marach ni chiege maduong' notho. Samoro tho nyalo miyo gik ma kamagi timre. Ok en hero mar ng'ato. To adier manitiere
en ni dichuogni anyalo nyisi ni mondo mi kanyo odarie nikech kaka oneno gigi pile pile ni gino kubiya e chunye bro medo hinye onyo kata paro mondo mi kata bendo otim gi marach kata ne en owuon dakwaye mar mondo mi odar kanyo odhi omany kama chielo mobeti tiji motiyo no oti to uyo wil gi dhako ni gigi moro amora temo setimone no uyo wil godo nyathini onge kanyo dhako ni bendero en chiegi mar ariyo mabedo kene mano wango nyathine mondo nyuolo mokwongo cha mondo manye kama obro dhiye ok en gi mine kata gi nyamin gi moro omi nyathino opar kendo bang' corona ka endi mondo jipanga maber Nyasaye bro loso ne ngimane bro bedo makare ogochnwa kendo nikech wan gi nyiri mooro messages obiro mi winjrugo to kwongo pimru uyud ni ole akuta te kawe mane wach maduong' mantie nona ka pono chak kawe atwa ni odhi odonje ne otere kia kure komondi dhi ketho time ne dhi to pesa ne dhi pesa ni ma bende ok en chiegi mani koro ni makoro ke ere chiegi kanyo ere nya dako muti man gi nyikwaye ng'amo luwi in makoro ilus kae nyithindo ka bose donjo makoro wacho ni koro kin babagi kata ni kelgi kende life ni onge ok dhi omi mano onge keny manitiere kanyo mano it's gone yani gima otim oweyo Nyasaye bolo chune chieng' moro olema kwe mondo bedie to ni gima lisana ni koro oonge dhako jawadi maduong' notho to maindo chopo ne kamae en hai marach to invest kum dhako ni gik moko te to gima tangi time onge magi mag piny nyalo mna rumo kata kaka ne nitie kode be nyalo mna rumo koro magi weri godo pod in gi lweti in gi nyalo in gi teko te ngima magi gik mondo ikwa maduong' to mang'eny gi were guru chok dhi kendo mondo kidwa dhako moro mar ariyo kawe nyako mo matin ok dhako maka koro biro dalau to ochalo wana hon jipenyi to apenjere wendo mabiro odonjo to osechopo ipenyi to kara ere nyako madau ere nyako mabiro anyini wan gi wendo kama biro manyien ere nyako mabiro king'iye maber ka koro ego kogno iyudo ka otegno maleche mag patwiye otimo network ma Safaricom berberi koro nenie mos mondo ming'e gimidwaro to ka ber samoro manye kata wadu moro kata ng'at moro bende udhigo kanyo samisero bro konyi gi paro kiwuotho ga kendi dhiye gi ng'ato obro konyi ni nyako ni tomato kama ananene kama ai kaw paro ma jomoko we tho kendi mane kaka tanga puonji di chuogo no to kike donje mapo kelo ni masira nikech ang'eyo ni mano en masira omiyo apa ni puonji no endo en gima ber to ondiek chieng' moni duog ne gono erokamano wadhi e penjo manitiere ka ndinere penjo gi ng'enya magi ok disom nitieki ne ome ma jomo print kene jogi timre koda nadi joma dwaro kende ni ka an Iska ka ntiere papo nditi ajegi ni 25 adwaro dichuo manyalo kenda tan gi nyithindo manyiri 2 Iska bo moke ben Iska bo moke wabro kawo namba Iska ni ang'wana tudre Iska bo kawo namba ni an iluonga ni Lydia ka Osodo akwayo ni mondo ukonya gi lamo e oda mondo ngimana odhi maber nere abolemo ni manose nang'o Pastor Mbewa an deno ka ntiere Kabondo wuonwa nigi mon manto koro kabisa omo opaka ruoth an mama Abigail ka wuok Twala amoso chuora Jack Alex kod nyara Abi erokamano owinji erokamano machielo ni ma Faith ka ntiere Kamenya mosna pastor tapenjo niya an gi dichuo to ohero wuotho gi chuo mapok okendo to dichuo ni chija unyalo konya nadi owuotho gi chuo mapok okendo to en to sekendo tiendene weyni mag wiye pok oridore pod owuono kijana koro emomiyo owuotho gi chuo mapok okendo to iwacho no chichi to kiwacho gima chichi go iwacho but gima ng'eyo ni kanyo ka ukendoru to nyiso ni pache pod tin ing'e nitie chuo moko ma wigi ok bed motegno piyo koro emomiyo owuotho gi joma onge mon joma ma wasumbini yani senior bachelors koro chuori ni to pok obedo marach ok adwa wacho ni no rach to bende anyalo wacho ni no rach nikech ang'o ma kete wuotho gi bachelors ok owuotho gi joma nigi mon onge wach moko tek manade ni pastor konya watno moro amora ma owuoyo kogochona to chuora paro ni achode to an gi nyathi matin atim nang'o mano nyiso ni chuori no ok dwar wedeni koro manja odi ni gi wedeni keti achiel tinyisgi
nikech kine dichuo bende ka go sime to chichno nitie question mark. Ok onyal kite jachode ko onge kod adiera. To nitiere gimomiyo wacho ni kamano. To dichuo ni bende rach. We bedo gi paro, yani we bedo gi to, ionge gi adiera gi dhako midako. Ichichi kode michiegni idho kata yien kodhi kulo. Ai. Mano go here. Mano kera. Mano paro ni koro dhi wuoyo gi ng'a. Kimoso ng'ato to ng'ami moso cha. Mano kera. Jasotara tong' michungo di mano kwade, okwaye. Ng'amangongo. Koro odwa wuo kode dichuogni ni we kwayo dhako. Winje kaka dhako ni wuoyo malit ni nyathi be en go mathin to kata jachode no en chode mar jachien. Ok we nyathi odongo bed maduong' to kata kichodo ichode sime koso dhano chodo gi ringri. Chomogo ma bende bet ndi choma kamano ma en kata kapo ni wuok idhi chiro to opimo mna sa nyaka ni wuoga in kure nchone ni kichongi gi jasotara tong' moro e bath ndara no wacha mano ne ng'a kuro dhako onge kata gi kwe kamora ma en tie wuotho chwanyo matiende pani ng'ama dhako en ng'ama duong' yudo ken ng'ama duong' ok nyalo kwa ng'ama dhako joma chuo unde gimo gotia mabaro wi manono para ni ng'ama dhako meno ok nyalo kwaye kata mne ot ka inindo ng'ama dhako ma jachode biro chodo to intie kode kanyo kuma dhi be onge kata simu tichode to bonya wuondi ni kibito rumo karo dhi maka chodi no dhi we mi stress moko manono manyi pesa mlipidho go jogi ini time mar timo spying maonge tiende machilo kaende je mbona babako mzazi anaweza kuambia uwe mamako hiyo inaweza kuwa sababu saa zingine wewe ni mkorofi. Yani wewe una heshima na baba. Sasa baba anakasirika badala ya kulani anakuambia uowe mama yako. Ama kuna mafurutano katikati ya baba yako na mama yako na saa zingine unaingianga. Ndio sababu amekwambia oa mama yako sababu umekataa kumpatia nafasi aongee na bibi yake. Mano wachma. To mama kuna benyi sonya thing. Merima. Kuna ngi sonya thing kama. Mano ingine kilimbe inigo okemeje duongu nigo. No, but to one fathers. Okinya niso nyathini mondo o timricho ge mengi. Mani kuongo nyathi. No, okokuonge. En ni wi dichuog ni molemure okente. Sande mag wi orore. Koro otimatima magobe kukuong. Nitie makabo sande mag wi se tore mo orore. To koro wuoya onge break, yani onge kako chong onge. Wiye be koro kuchung. Ini mewacho ka ni momocho ni lep ni giteko. To lep no ndo en gima tin to nyalo ketho kama duong'. Gata gima nyiso nyathini samoro nyalo ti kuome kokitang'. Kiyo kan nyiso nyathi mondo tim gima kamano, mano en gima muma gima tora mok nyalo nyiso nyathi. Jonyuol be nyaka pare gik mowacho ne nyithindo samoro. Jaduong' ni okumiya atim ne gimiluongo ni hocho nikech mar TV ni to roma kode. Opim na A to Z gima miyo timore kama. Mondo akonye nikech an be okayie mondo nyathino rando nyathini e president makiny. Machelo mantiere kaendi an Malaki Jako Chia pasa mata ani tiego mawach masuku mano wacho kinde moko kacha ichok nang'o to se yudi gona wacho ni an Malaki Jako Chia apenjo ni pasa bende ber ka suko to suko bende en gima ber e mbele ruoth. Yes ana tieko haya oseduoki en sawa Andre Fath ka wuok mfangano kwa ni ulamna ngoto walo bibi yangu tumekaa miezi miwili aniongeleshi miezi miwili simkae bado hamjakaa miezi miwili nyinyi hata mjejuana bibi yako kuongeleshi miezi miwili sasa kwanza mlipatanaje hizo kabla hizi miezi miwili mlipatanaje nyinyi ni mabubu si mlikuwa mnazungumza mkapatana mkakubali sasa ni bibi yako sasa akiwa bibi yako na pale nyumbani amuongeleshani miezi miwili basi hata hamjaanza kukaa hamjaanza kuishi bado nawaambia uondo ndio aja sasa hivi bado Amos ka wuok yoma baba wa ne otamre biro dala mondo olok ot dwa mukore wanyalo gedo ka oonge nyathi mane magero odugoni to gongi baba ni kotamre biro dala to ot mukore gima tangi time kaka nyathi onge iwinjo kik mondo idhi
mama ni bed ni malich mondo inene mama ni lich one bende ni mama ni lich adier ni to bro gore piny kuome to kiki donjie wachno mano wach makidonje ti ruchuri ini ng'ama tin many owete gi babani wuon ni mamoko mondo many baba kuma nitie Nairobi kae kata kuno biro Nairobi kani malalie mani ngene ko iluonge no wila ngi jowe mamula Nairobi luongo no wila mano koro lokro wila wila ni koro mondo many kuma wila ni odake kiji ok nyal dak majiki anya gawe ni ne chwade kawa kamano to tere atera to chung sigi to mondo lokne yuoro ne jawa mani gima tanke in ng'ama nyathi kik idonjie wachno aneno ka sarumo machielo mtike ni Lolwe an mama Vivian kaniseme akwayo ni ikone pastor okonya e lamo ayud dalana an jaoda no tho to bang'e yuora no riemba ni aonge lo dalagi ng'ama no keta kanyo na osetho mondo koro koro konya uru kwayo Nyasaye omeye dalana kata ng'ama dwaro jadak mae koro yuora ya bundo gore kuoma to iniseme kanye Vivian intie seme kanye ma yuri riembi ni mondo ya kanye ni jori ne onge loni dhako kose nyome dala en chi dala no lo nitiere onge mano wach jo dala no kako butimru gi dhako ni endi mano en wach ok onyal riembe apo yudho luma nono Neredo koro ng'ama miyo bedo kawe kama chielo koro mondo koro puonj ma endi kata kaponi athina ahinya kaka nerea samoro njawa gacha nerea ok athina ahinya to gima ng'eyo ni dhako kosenyuome en chi kanyo ok uchako wach ni mondo owuog ni lo onge kani kele kanyo endo no biro mondo mi odag e gweng'no en chi dala no koro miyo yuche ne mariembe gi mondo beni manyone kama odakie okone beni Vivian thagre ni oro ote Lolwe kaendi mondo oyud kama dakie en wich kuot ne jodala ni gi joseme kana achiel kuomgi ni mano en yuora manyne rea mondo igone simu kigusa ne rea simu rea bunyiso kama intiere wach ni chieng' nwa meny to yuchni yuka yuchi gieki wabro kudo wigi chieng' moro nikech magi timbe moyuma dhako ok nyal gwolo ni lo onge no ome nang'o to kaponi owadu nosetho para ni makoro dhako machieliel emotimo kama kamiriembe chiliele gi nyathi kich kanyo endo iwite hawi utimru nade joma chwo masani kano dhi nyomo dhako eno dhi nyome kaka chiwe meno tero dhok dala cha omiyo en wich kuot maduong' ahinya ne ogandawa kaka joseme ni yuoro do wuok manyo ng'ama tang' dag kode to yuche ne nitiere apana mano agoye x ututre gi dada Nerea gi pasa Nerea mondo mi koro Vivian kisiloso gi Nerea wach ni ine nyaseme ine chiseme milongo ni Vivian mano riemb cha mondo mi koro from kanyo wabro ng'ento no riembi dala mane jogo bro kuodo wigi chieng' moro dhako ok riembi ma yuoru nyako bed mana kanyo ka waomoga mosea to matwariembo na ni saurumu nyathi moro nyocho kona ni mama gi monyuole sie ok dware to ka baba gi nyocho setho to mama gi wachino weche madongo mama gi nyocho pudho musalaba mar liel mar wuon gi mochwadego koro no penjo no tim na manya go sema wuoyi ma ja 14 years koro penjo no tim na ke ji apendo jogweng' mwachango ni jogweng' moko kona ni mondo adhi adonjne ka police mama ni chal nadi mano cha longo moka olopo liel ma obayi ngelo liel jojugi mani idogo en gima juok dwa nyathino mondo koro many kaka inyalo miye manyasi omadhi mano en gima tura ken jaluo ken un jolemo mondo mondo dhi olem ando kaka jaluo olo abonyise mondo yomany manyasi mondo manyo kanya to ngama miye to pesa onge go 14 years do kore jiwinjo nyathino ka ing'e maber kel wachine kaendi wana konye nitie joma dongo monge ka nyalo konye mondo nyathino kik kare rochre kik obag ni enge ko winjo wach mwa wacho ni to gochno mi jogi namba ni mondo watieki Nerea 0720 403913 mos na mama wa manyasembo sai mondo gwedhe wona sikiwinjo to niko mosi koko ikoni thuwa gi won Nancy amose nyaka mara ma intiere
ne rewdhwa kodi en gima ber ahinya. Wabende omor ni neno chenro malulu sani endi kendo Daka Chana iwacho ni konyi ahinya. En gima ber ahinya ni kata wuon Nancy ma jaodi neno gima iwacho ni kan endi. En gima ber ahinya omiyo kawuono mos mang'eny ahinya kawuono adwa ni mondo ater e pinyno endo mar gwenge go eko ma iluongo ni Imbo mago jo Kadimo. Kawuono moso biro kabisa ka untiere Imbo Senge kanyo endo jogo te mantie kamoro amora e Imbo kanyo kawuono mos mogundho obiro nu achiel kachiel kech ang'eyo ni mano e chakruok mar joluo kanyo kuma joluo no e Imbo kanyo ka kere pinje duto. Mi Nyasaye med gwedho ochakoro mkende Daka Chana e juma manyien.